Gikopoge koda chenro no wadhi nyime ka banyuola mathoth pod manyo nyithindgi mosebedo kalal nyaka ne chak ng'anyo mag kwedo paro mar chik omenda e pacho kae sama riwruogo kinde osingo konyo joma ne obila ogo lisasi yudo ratichgi. Joyce Oduor miyowa mathoth. E od thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital, waromo gi familia mar Alex Kanyi, rawera ma jahigni 20 mane olal e kinde ng'anyo mag kwedo paro mar chik omenda ma higani. Kaluwore kod min Alex, nyathine ne owuok od chieng' tich ariyo to ok ne oduogo ka nyaka sani pok ginene. Tujui yako wapi. Alitoka tu kwa nyumba vizuri. Hakusema kwenye ameenda, tuliambiwa na wengine ameenda maandamano. Hatujui sasa ako wapi. Mtusaidie tu. Mama Alex wacho ni nyathine ne owuok e odgi mayudore kar dak ma Dandora kanyakla kod osiepege ka gidhi e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano, osiepege ne oduogo to en ne ok oduogo. Walitoka nao pamoja na wakakuja nao town. Na yeye walikuwa 5. Yeye peke yake ndiye hakurudi, au wengine walirudi. Tukiwauliza Kanyi yako wapi, wanasema Kanyi alienda maandamano. Omedo ni gisebedo ka gimanye e ute thieth mopogore opogore nyaka e tesendo bila to chenro mag manyo Alex pok onyago lemo mora. Sasa tukaanza kutoka Tuesday, tukatoka kitu saa 4. Tukaenda mochari, tukakuja huku Kenyatta. Hata watu wa Kenyatta sasa hii ni wanajua ni mara ya 3. Na tumuoni tumetoka City mochari. Tumetoka Industrial. Tumetoka Dandora police station na hakuna pahali tunampata. Sasa tunashindwa ako wapi. Juu kama ako kwa ward, ako kwa cell, ako wapi. Sasa tunataka tu tumuone akiwa hai ama akiwa nini amekufa. Zahara Wanjiru bende nochopo e od thieth ma Kenyatta manyo nyakware Ishmael Kamau ma jahigni 21 mane olal e kinde rakruok mar obila gi jopiny mane obedo e kar dak ma Githurai. Zahara nigi lit e chunye kendo koro dwaro ng'eyo kama nyakware nitiere. I don't know where he is. Toka wakati hiyo Githurai. Ruto! Kwani Ruto sio mtoto? I want my grandson. If not that, Ruto, I'm coming na mguu yangu State House. And I mean it. Riwruok mar okinde kotelnegi kod jatendgi Faith Odhiambo ma bende nochopo e od thieth maduong' mar Kenyatta neno jotuo manigi hinyruok mar lisasi osingo mar konyo jogo mane obila ochielo gi lisasi mondo giyud ratiro margi. We also saw the patients and we assured them of our support because some are quite injured, and as the president of the head of state confirmed that they'll be accounted for, we hope that would amount to compensation, that we won't need to go to court to ensure that these victims are compensated. And so as part of our duty, we just came to assure them and share our details that once they're discharged, they can come to the Law Society or they can reach out to us so that we can come and ensure that we give them all the legal support they may need. Bende gipuoyo od thieth ma Kenyatta kuom chiwo thieth maber ne jogo moyudo hinyruok mar lisasi ka jotuo ithiedho nono kitiyo kod omenda moket tenge ne thiedho jotuo moyudore masira ma apoya kata disaster fund. Osiptal owachonwa ni gitiyo gi gimiluongo ni dho ngere ni disaster fund, omiyo jomosethiedhi ka onge ma ibidwar mondo chul pesa mora mar osiptal. Gikwayo mana ni jopiny otemane mondo joma nyalo biro golo remo ogol remo, joma nigi chiwo mora manyalo konyogo osiptal bende nyalo chiwo mondo gimed thiedho jomohinyore e weche madhi mbele. Thoth jotuo mane oyudo hinyruok mag lisasi e tiendegi kod lwetegi pod yudo thieth e od thieth ma Kenyatta, ka moko osetere bero to moko pod irito mondo tergi e bero. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Podwantiere masira